bende okang' ahinya dayo dho ji mopogore opogore, joneno mopogore opogore ma bende nitiere e kinde ma bende kambi mar Telkom ni nyiewo, kama bende wachore ni omenda maromo siling bilion 6.09 ma pacho kendi ne ogol mar mondo mi onyiew godo shares mago mag kambi mar tudruok mar Telkom. Koro odiochieng' ma kawuono romo ma kamano kendo ochako mienjo kendo ka bende joneno mopogore opogore biro bedo ka idadhoggi mano gi Kamiti mano mochung' ne od bura maduong' ma pacho kendi. Kamiti mano moriwo mar omenda kanyakla kod Kamiti moriwo weche gweko mag tudruok. Ka bende ibiro bedo ka idadho joneno mopogore opogore chenro ma bende chakre odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tich ariyo, chenro ma bende biro rumo chieng' tich ang'wen mano mar jumani duto te wabiro bedo kwa menyo ni okinyi ma kawuono. Kopogre gi mano bende od bura mar Senate bende nitiere kod committees mopogore opogore ma bende odiochieng' ma kawuono bende nitiere gi rombe.